live chendu mari mar kuku mar wach migosi Chris Owala weche ndiere mathoth mokalo na machiel kuom gi migosi William Ruto jalup jatend piny owacho ma Kenya ka no tam wuok oko kadhi e piny Nairobi mar Uganda. Joma no wuotho godo wacho ni chich nitie ni moko gina chich gi kop mag mahundu dibeni mane gi meno tame en inyane nadi kachiel to koda ka gima wachore be ni migosi Yoweri Kaguta Museveni jaker Nairobi mar piny Uganda no kwere ni dimos kakirakuri koda ka jalupni naso se wuore mulure la mulo dinga wacho ni chal ka gima ong'iyo mamoko mopogore boke makawuono ne wacho ni pek nitiere wi muluru dinga to kod Ruto kalure koda ka gorok piny mar Jubilee Party. Ker no duogo Kenya ka kachiel kod Mechi. In fact omiwa nyaka mtoka mwating'o gudo gope maholo gi live migosi Chris Owala inade jedong antia well wikuteni nade jedong wigini okoro bera hinya but nyakwa continue dak angoma ne racha hinya kech pinyo to yawo nicho wach ni kafio gol cha chiel duogo nyaka saa 4 mar otieno apart man is kana chiel kende manche chando chunji kamana mara mwantie liete mendra yes jima tuobe mendra koro ingen kajitu toki around it to week ingen baden no nyaka bedu toki kete ko wadu tuo nyamindu babani kata we sipi marotho ai ko sipi na moko week mokalo ai joko betu kuma koro tuo ken gimayot yena team ni most dum father o di chang mapiyo nyala parne go namba ka poko cha program niri akwa ne chang mapiyo dum piny no yawo wach ni nyalo tino yawe ni ke chano chalo gima no din matin sa chiele bano kete kafiu ise wuotho nyaka ne yawo piny ni iri kata kete uriri inano nadi mudu maraja Kenya chaladi jedum would you mood maraja Kenya to koya chagi mor matin yes no yawo ni nyaka sangwen but pod ntie nchedo kantie jipod ni dwa ngiyo gisa chielcha to kuonde moko kuonde miuse kuom kuonde mang'eny podi wang'e pod cheria pod nikolo and nyeche agokta mbaka gi jok sirkal moko tido no business as usual koro jo Kenya bende 2020 pod nego ji kech katido ka Nairobi omedre ting'e Nairobi impact mare nitie kuonde wagi ito Nairobi ni wacheni saniri positive rate apar nukta beach dog chin to medram kalokana yes to kana Nairobi tuo okwanyal bedo mamor koro kech ginen gimi chawo yamo koro okwanyal wacho no kana Nairobi tuo koro wan maber koro piny ka tuo kata na piny maoko ma Kenya to biwa tuo koro jo Kenya pod nyaka tim mang'eny kech yudo ka skunde pod nyaradi school tero nyathi moro kenda kali skunde moko iro kata ka sanitation logo ni oken gima ji oketo matek kokete mahino and you don't bang admission ma form 1 ya parano school nyaka bedi impact nyaka bedi school moloyo kaka jintie jonyuol be boyo do gini mopogre nikech kaka nyaneno kaka timre school cha kaka timre kamoro moro to wan matek ngato bro penjo gimoro migosi Chris ni to kaluore koda kagachi ni ini ya skunde choguro kilo bedo mathoth ahinya nano ka jatend piny owacho be nowacho ni rombe moro mar siasa en ginero ma oket kum to aneno ka ndala chiel bang'e ne nitiere nyasi manotimore gwenge mag Migori County mano ka Mheshimiwa Junet Mohamed wanyalo wacho ni magi gin rombe giki mag siasa koso magi to nego benia nikech piny bende nyaka sud mbele oyon piny nego sud mbele but kangi marach to jine gritre kech rallies go kuonde majichokre mang'eny go gine super spreaders nenge tuo machandone do macha to nyasi ma otime dala kata kutime dala yudo ka koro regulations ng'eny nitie gimoro kama jipo kuketo manani malich ahinya en gimno mar microphone ng'eny wawuoyo kote waluoro to gini be ni yamo so igolo umi tiwuoyo to inyalo yude koro aide midwa ga chokro kubedi seche machuok kabisa emidwa ga kada seche iko to ni iko 1 hour 2 hours tieko mag seche maji gogo wa breathe go ya machelcha idoko chien kit kada kidhi choka maji ong'eng'ie to nyaka program ya mono koro gigi dute ma pod dhano korito John to kinya ka pod aduogo no school no yudo ka school
pi moket njolo, no one is enforcing njolo. Kuno ko kati pi maromo, kore ena na business as usual. Ilo ka kunde ma jo school be o keto channel manyalo mio social distance you keep. Ai do kita kunde ingine tano nyoro da be ringo kara tempo time registration hapo mbele jedu. Kit kaber committee registration tempo katiba robe sanitizer. Then ke distance. Then o goal jo puoj te obed process mar registration. Diketo mesa mo pogre. Yes. Chris bana ngene ke ngie part mar ne school ongeni covid negoji kor school gengo covid. Yes. To bende wanyalo chopo ko manyalo chone japiny ongeni covid nega koro mondo mi agengera awuothi gi sanitizer mara inaneno kibiro godo pile in fact ka unen gareyo ka chienda chande bende wabe wasechope kanyero manyalo koni okanyal bedo gi sanitizer kaka Migosi Chris bedo godo lakini anyalo wuotho gi piga moro kata gi sabuna moro ingen pien gimro meyor ka mama medhi yes ka Kenya government or kalmas Kenya dwa gore ngi tuoni to gima pod timre maliche nya odion en attitude marwa pachwa poko lokre tij mawacho no tuoni en manji momeo tij mawacho no tuoni en mani town kijende wacho no tuoni en mana jodonge momako jomoko be kono onge na cham pesa jomoko wacho ni chamo kod loko kod hala yes koro myths go ka pok go kiwidano to pod wabro medo to ki yecho kotimo ma dhano tho jogatho kitla kosongeo Kiosongeo no en tuo maduong' mogik kisamet iwacho ni gimoro tipingrigo lakini Migosi Chris ng'ato bende bro pogre godie paro adieri covid nitiere to bende picha ma sirikal ogolo be picha madieri maduk minyalo koni onge chumbi moro momedi to onge gimoro mogol Ojon everything mitimo chakre kodi sirikal ongeremo aken bingi man ngamilo mo sirkal no ongeremo kingade ongeremo onge feeling in dani min gi feelings yes koro koki ritri to gimilo mo sirkal no onge sirkal en gima ongeremo kailo se sirkal gima ongeremo jedong sirkal en gima onge feeling ko ngade sirkal no tamo sirkal dio ko mar piny Kenya piny mar Uganda ingen ko kendre to kenyo podho to uondala nyalo loro ri dalane nyalo kwere njon medala na dalu kacha ke kunyere baba ni dala to kwere ni in so chaya koro in kino woda ene longa koro dwar kame de dake aken be sewnje ko wachana ngati gimoela koro in kino woda dwar kame dake or kinyatina o koro ka tamboi kanyatina koro in kwan manyithinda yonge o disowning gidomoko yes kichido ka kero kibak kero uru jalupne osebedo ma ni amenda to madarau ma jalup ker be temo wacho kichingen ka kere manin charge kiri Uganda or kiri piny mopukre or mabeno kero ngeo ingen in deputy president 24 hours to kai nyalo di without kero kia to kauso go kuor moro ngecho karang angmangani loss of them koro nti wilongo ni separation kao kidwan koro chik ma Kenya luwi kata kero chiki tiluongo ni idi separate kata dolongere luongo ni divorce or igwetao Chris magi mana ne mondo wakol matuta hinya iwacho ne kaponono ne odhi to konge jatende konge modhe timo to jatende nyalo bedo gi penjo moko mathoth kanya kata to moro to en wuon be nowacho ni ang'o miyo higino chiko mosekalo chien ma pok otimore gande higino chiko ne gin ng'en sama watiyo kodi kakuting zero ma trust each other tingen zero kodi kamoro dhi on your behalf ape kadi kamoro adhi lose yes apo kidino to nganu go mbaka ingena dwa di kama to akidi kama mambe penji wa go mbaka ni to kakoro idhima kukia kugomba ngat ma won piny to higno chiko nchuntie
nyocha ne ina beach ne utuka kanyakla chiel bura ko nyaka taya chiel machal ko sit machal no kada ki wok ma ki chobu ke go sime ko cha ngane on goodwill tigi mo kuzungu longo no utmost good faith itimo gi moko duto in utmost good faith koro gi amwa timo kanyakla to samwa so mbachi ni makoro aneni ka jasigu to koro ka trust gi mitimo to koro anyaka monitor nyaka ket ni vikwazo nyaka ket ni gik moko duto manyalo miyo ichwany tiendi ipani limbe mar jalup jatelo nyalo hinyo jatelo kabisa nadi bana ingen jaodi take example in your home jaodi kocha koma kusiepe gujusiki ibro winjanade onyalo ko sirkali lokoga yino kirango history my Uganda gisul Rwanda kata pinye makido ka ngato nyalo Museveni ne nogore kuri bungu kure kanyo no dhiye modugo lokolo dongo dhi member modugo lokolo as in fact now ati kinyi ni Museveni ni ngato okena ja siasa mora kara jatelo mora neno hik Kenyatta oneno hik Moi oneno hik Kibaki kendo sa oneno hik Uhuru Kenyatta so ngama also be the lodge stayed from 86 so maybe kapo nyoli telo ni president kono gido grangi to gingi kuma ingen neighbors determine pin more rule each other kitkal ti gik kuma majidwa loko go sirkal ma Kenya to yotundo ring kaun busigo Uganda Tanzania yotundo oki oro limi ipinjeka onyero chiko bom kacha to gonde ku kacha noti mangon ki joka koro josiku koro kalwa nyuok to koro joka ido support koro ker go deputy ne en marriage ma osurumo ker ko deputy mare en marriage ma osurumo makki kanyero Chris Kenyako go mbaka ni namba 1 ndire jomoko magin joma johera mag Ruto gineno ka gima mairi en sando jalup ker kata beni rach manade no konego beni onyise to dogi to kik we nyaka sa 11 aso chuo dok dibed ni tudruok nyalo bedo bende kir jatend piny owacho ma Kenya kod ma Uganda ni jalno do biro kanyero tami kik mondo miyo bi koso dibed ni joma ichich godo ni ohala moko maricho nitiere ema dibed mar mairi kod luoro nero mantiere live chendo mari mar kuku mar wach migosi Chris Owala Machingni chino mari mar kuku baro wach migosi Kristo Owala wagomba kweche gi kuma thoth mokala goma temere podwa nono wachiniri mar migosi William Ruto jalup jatend piny owacho e Kenya kairi Chris aweyo seche mane mi wacho wachiniri mar ne seche moko okelo chik ndio kata kamane gin gosiepe thuolo mano chero chien to en bende samoro nyalo bedo ne onyalo kelo kihonko ne jatende ngato bro penjo migosi Chris ni to dibedi ne samoro jotariyo gi kibende nyalo winjore ni oyo ngane no biro kairi mai gima gama no wacho nikech wacho ni Yoweri Kaguta Museveni no kwero migosi William Ruto manga mani kod evidence we kata mana prove ni kakira kuri kod jatendi ok en gima ber en gima nyalo biro hinyi mbele ka dibedi jotariyo gi bino ngi wach ni in tekneo kitingen ikimiwacho ma speculation yes one evidence yes mado wacho ne gik makapati en gimi wacha kod ngino kanyal goy mbaka matut gima nyalo wacho en inyalo paro no kaka tiyo mapokwedo 2010 constitution dire muno bedo maonge vice president kana isetoti en vice president bumo yudwa ke street moyo wacho to vice president bro meda plate yodi kijo Kenya na yiwak no do vice president what gimate mwache when kirango siasa ma Kenya wani transitional politics interest mar care gumar Ruto tine also pugre ke ingen jikber siasa Kenya bot interest mangani Kenya chel kama win koro bat ginyalo siasa be ngato ken permanent enemy interest nyalo dugo common enemy nyalo biro bugi ber gi kendo gi dugre to gima as things stand now and care go deputy ne okwaj do kachia
Be ipani jalup ker notimne marach? Ing'eni marach is a relative term. Makiano wacho ni notimna Bet secha beach kochung' e airport koro ka gigwendo dok. Ipani mano komisa chai, mano komisa no othin office no? Giduto kirango gi kum hali kirango gi matut. To obed be nyotio marach. Iwuok maki kinyal chope kata in jodi kinyal wuok nodhi kamoro to chopo koro edho mtoka yako singena wuok gadhi kacha. Ngani kawe interest maru mas Kenya nunga ugomba ka tuache na hadi kama gik miwacho mar no nyoro gitingo ji moko ma ichuch go yore maricho mane na siasa ke jogo interest ma Kenya en ngani ni Kenya mane nyalo tame donjo Kenya to Kenya no so yino donjo Kenya bonde rikodi oko Kenya onge ka jogo ngeno rach Kenya no deal kode nono kubeni tame chon kata ntiere kumoro mani chiwo chon ben ko so make to so lorne kata ne loro ne no donjo Kenya excuse me no koro gi paro ngani dibu ko work it's better for you correct no gochin head of public service to wacho ni enokia gimoro moro karuto wacho ni no penje ni to chik loko karango yes no ken nen thuolo mok nyal tim kata mana gima kisungu ni intervening mondo mino dhiyo awacho ni kachako mbaka kan sirkal ongeremo sirkal chalanda gari ngene kinyone enganda makiri kinyone koni to chako wuth kendo gocha mane ka sirkal ongeremo kinyo ken wacho no obedo order to do it so they'll keep on telling you no wakiagini chala no malikita kidi police in a journalist interview the police police nyalo order gi mono tim bujo ng'e gi majuna ne otimo tidi ire to query ne ngino kiano bro non to no to du mbaka chama gido no bani ngina wacho ne kama so sirkal okiano wacho ni gima boss ne wacho no tim ni okiano wacho boss mo wacho no tim kama batipani luet Uhuru Kenyatta ni gini ngamen won Kenya current deputy mar rais in hierarchy it's only rais mana babu dalo moko no yuak ntiere ji moko machiegni kod migosi Uhuru Kenyatta ma sando ngimane ingen tie gi milongo no kizungu ilongo na the politburo tie jimarul rulership jimarul kadunga jimani offices jimarul gin joma determine gimoko gin gionge cheo gima gimiyo sirkal wang'iye kisiasa ma tero nyangile mar Ruto malo koso duoko piny for some people duoke malo some people duoke piny depend kama chungi ngeni siasa ma Kenya ja piny mago kora niri ma samoro sebede kiyalo ne ga injili mar hasla gigo duto gibedi midieri gibedi miriambo koneno picha chande miyo Ruto nyangile mar di male siasa koso duoko piny ingene loro ni oko kidhi oko okinyal wacho mi nyalo mi kura kata nyalo mi gine nyalo mi loko ni kura chien onyalo mi jomoko mojo gima ma supporti ohaden the feeling mondo supporting tuan onyalo mi jomak dwari mondo koro ngene o amplify region mag gik momiyo ka gidwari ka mondo giket gi malo zaidi so to sasa kama yakingi audio sasa ma Kenya kwa goye kijiber wagoye mokwongo nikech in kabindwa Mario nikech gintie gi mayude kumi ongeri mona sasa migoyo no jo wiye ler ojo no believe nen nyalo konyo oganda ji matine mago kura in that sense ngani ji go kura nikech ojo en wadwa ojo en jadalawa ojo achamo ga gire elwen ma few people emiora ile pok no bedo rais reformers stay in jamadwaro better or good for the community teen kado ka gino influence ga the change ka ilo se jok madwaro better or good matin gi eki migo sera la mulo dinga oduogo wachano chako kod Migori County dwa ringo Kenya mangima mondo mi obed dhiro nyangile mare bire sama NASA no wuore odo chako manyo jomoko manyien e paro ne joma no wuok NASA kande gin jok ma
kao kare gi yot Molo Odinga pod ne kare kisiasa. Hold that thought. Live chedo mari mar kuku mano wache migosi Chris Owala. Yes. In Odion awinjo jogo kaka gomba ka no wan MP makama wan kama ingen lechi kuodho koloko jogi dwari ko mondo nigi pan ngile bedo numbers mondo gichun Raila mondo support gi to anyalo wacho today unless Raila you support gi Raila ko support gi kama gidhi onge Mudavadi, Kalonzo, Wetangula, Gideon Moi, Raila ko support gi kuma gidhi onge. Bottom line. That's the bottom line. Kiti ibo Raila ko support gi. Gimang'eyo Raila dhi donjo another coalition. Yudo ka gima chando Kalonzo, yudo ka ng'ane machiegni. Governor Machakos. Charity Ngilu ni machiegni, Kalonzo, Mudhama ni machiegni, not Mudhama. Kivuta Kibwana. To kod Alfred Mutua. Yes. Gi warm up. Nebi Raila. Kopo no Raila loro ni gibo do ng'ato kocha. Gi make a pact. Then Raila do Western ka to like grupo Mudavadi. Ay ngene gibo yakomany ng'ato moro bo prop up. So far en gingane ne Oparanya kode machiegni Kaniri. Yes. Ntiji nyaka Busia kucha. Kodo Polo Tuoma bende wacho mwalo nyalo kelo kura ma Polo Tuoma is a strong candidate. Yes. Koro ngene gimang'eyo nwanyalo bedo ka joko insist for the bedo gu coalitions and deck partners. But the challenge must be bedo ka the election. You do 50 plus 1 the first round. Nyalo bedo matek. A strong the third coalition mara day. Yes. Nyalo biro wada jo kare kanye matrix. Yes. Kitsamari yenye oknyal win presidential candidate, presidential race as an individual party. But nyakwale. Kwale state. Inji winjo ko wachi one state. I don't know how the trade state. But one state anyway. One state on our side. Yes. But whether a state will help you, man do bend the rules. The challenge man this Alsa nigi penyo bende state kanyero koro kuongo duok maeka piny to record reality challenge wadi kuna mwadi yes it's a do or die. Yes. Wang ne bete kom kato banya kachien. Yes. Uhuru presidency is also unstable. Again is very dangerous ka president office kanti cocaine stable. Onge giduol munyalo koni magi achiko te. Yes. Koro manyalo claim to power. Nti scenarios one build oka in a brief. Scenario mari East African Court to make a ruling. No nyalo prolong election. Penye nyalo prolong election keje. Election majidi ya COVID okomi jitulo ma kwayo kura yomo yanga. Koro nigimiyo state powers. Ni communicate no state nyalo rango ka piny yot nikech kwa dhi kura with COVID. Yes. Government can nyalo use that COVID to tamira tiro ma campaign. Masani thuolo nitiere ni inyalo chwale matin. East Africa Court to make an advisory opinion. Yes. No can't election can you COVID to regulations they are there to bring me circle brought time on campaign could free and fair election of LBD. They were used based in that kunya locate mechanism mami both voters who candidate the right to campaign and to be voted. Then it's easy mondo but ka give me what time oji ke jimoko bodi court na no time campaign and no yen campaign and ngare ke submit mo restriction no anyalo aketo curfew region minister nothing happens kocha to kocha yao koro kila penjo moro East Africa Court advisory minero o pekne katiba maro o pekne katiba mawacho ni dhano kunyal chwan less lweny nitie yero be ngeno ka gik majite magatimon court don't pronounce itself last 2013 bochi late on election. Yes. Jimako feel no be watch band richa on mo choro election. Yes. Gigi they are warming up to choro election. Lakini chik to wacho ni Kenya ok nyal chori yiero unless ne wan yelo wen. Chik you can use COVID. Yes.
as lweny. Yes. Inyalo justify with their own means. COVID ni omiyo ji is equivalent to lweny. Koro the court will make a ruling. But again, giwacho na about boundaries ka idhi election go constituency ka constituency ka idhi golo. They are protected. Koro gini pod ginyalo use mano mondo wachor election. Mar ariyo, wanyalo dhi election kod kaka wantie to gikatel freedom mar association. Gitamo ji campaign. To giloro jomoko ma gidwa to giyawo joma gidwaro. Koro mano bro miyo election do bedo galo. Michi no sita kotimore sani jomoko ma kochokore to godaw. Yes. To daw no kod election gulwen. To yemani state can use nyalo tiyo mano mondo oyudo power. Kagi joma I qualify what state mayor one state power. State power nyalo tiyo go positively and negatively. Chris Owala wacha ni wang'ni gidhi yiero to gin gi state power manyiso ni sirikal. I don't belong to the government. I'm only paraphrasing the statement. Okay, bari jomoko. Bari jomoko mana wacho ni wang'ni wadhi kura. Yes. Kwan go power. Power whether it's real or imaginary. Yes. It's for you to determine. Bari 30 seconds. Given you election in a very high octane. It's a do or die for both ODM leader and for Migosi Uhuru Kenyatta and wadhi ka Kenya pogre diere and kwanyalo hold mondo jogore nyalo bedo gima ber mogik to gima wacho en jo Kenya nyaka gol duond gi oko matimre maricho kuonde moro moro the challenge mabedo kod kaki prolong county government must be go moto nyasa jiga for another 3-4 months going to be a disaster. Ada mi challenge moro bire na jakoro kum seconds per day. Raila ni ballot okoyudo 50+1. Ruto ni ballot okoyudo 50+1. Kwet mar Mudavadi tiere kar kairi. Chances inane ginyalo sironga. Maginyalo kiketo Raila koyudo 50%, Ruto koyudo 50%, kwet majo koyudo 50%. Kiketo Raila Ruto ni mondo mi ngat mar adek no yier kuma donje unyalo donjo kan Raila. Okay. Ochopo giko mar chenro mari nyinga en Haron Otieno. Chako dogo timi ching machielo kuku mar wach. Ero kama na nyane Zeru Baba Sina producer ko director machielo ka chelo ko digite momi chenro ni obedo kare. In ero kama no kum neno chenro ni.